society possible. Thank you, engineer. Yeah. Pinyo ung'e malong'o ni to tienda deso ni en mane, ber mane maniti. Iwacho ni chandruok kata pek nyalo bet, ok en chandruok ahinya, pek nyalo bet. Ichiwo ranyisi gi sama onyuol nyathi kochako wuoth, kudho nyalo chuoye. To ting' mar janyuol en ni nyalo nyiewo ne akala ma kata ka koro dhi wuoth ten gi chirni kata konyono kudho, kopo ni moro pasore to en kuma hawi marach. Ting' mar sirikal ma ochiwo kembegi ne ji kuom higni 30, ne kembe mamoko kuom higni 30 mondo gitagi. En mane machal gi ma janyuol mang'iewo ne nyathi akala mondo kik kudho chuoye. Ting' mar sirikal mondo geng' midhiero manyalo mako japur e kinde ma koro kembegi ni e lwet kembe mamoko. Mokwongo adwa na ler kaka aselero ni ok en adiera ka ng'ato wacho ni gini nochakre higa 15 watieke higa 30 en gima otimre kuom higni 10. En gima dhano samoro ka gimoro chakre ji ong'e wach to kodhi mbele to ji dhi ging'eyo yore machielo nikech ok jo Kenya te ma yudo konyruok gi wuok kuom niang'. Koro nyalo bedo ni kuom higni 10 gi jomoko ne wigi owil. In fact janeno ka governor ma Kisumu wuoyo initially amor no dhi moloko ni ok nowacho ni ok odwar gigi to nikech na kwento kara wiye no wil nikech maybe higa 22 higa 20 bor higa 5 bor lakini ting' ma government nyoka oka mokwongo asewacho ni achiel kuom gik mane mono factories gi tiyo maber ne en gope magin go manochopo bilion 117 ma sirikal osegolo oko. Gope machielo manyocha ne nitie ne gin gope minwang'o ni ng'ato for example puro moroni otero niang'. Samoro otero niang' odwa tero go nyathi skul, dwe achiel kalo, dweche 2 kalo, higa romo nikech gini factory to rego pile kapok ochule. Higa mokalo sirikal nogolo omenda maromo bilion 1 gi milion 700 1.7 billion magope go ncha notiek te dwe mar 11 gope go notiek te. Mar ariyo en gowi mar jok matiye factory go. Higa mokalo dwe mar 11 gowi mane nitie ne en bilion 5 gi milion 300 5.3 billion. Kanyo be sirikal nogolo milion 600 mane no chul godo ogolo go modok bilion 4 gi milion 700 4.7 billion. Ting'e ni dhano chiemo pile ichulo gowi sorry to say this but ochalo tuo mar cancer en odongo ga mna kodhi malo kodog piny koro nyaka nye chul mago kendo gowi chako medre kendo nikech tie kembe moko ma kaka Nzoia for example kendo en gimok ni kare ka jotelo moa area man Nzoia wacho kaka imagi mwandu to Nzoia nadhi Nzoia tarik 17 dwe mar 1 Tich Abich engineers madongo mamoko nokong'uk na university mosetiyo karibu higni 35 koni pok yudo mshahara kuom higni 2 makana biro kanyo bed ni ne gin joma richo ne ging'e ni ana biro ka ting'o check ma ji obedo mani mshahara kawuono so ting' ma government kao kemnigi ok nyal tiyo ka sheria okolo. Achiel kuom sheria maduong' mogik en ni ng'ama osetiyo kata mna muma wacho jatich bergi msache. Achiel kuom gik maduong' manie government okao en ni mondo mshahara duto modong' ma nyocha ya wacho ni chakre higa cha nyaka sani government osechulo bilion 1 milion 200 nyocha nochul milion 600 higa mokalo sani be manyo team leasing ochako chul milion 600 koro modongo jok mane tiyo kuro higa ni kochakre tarik 30 dwe mar 6 nyaka tarik 30 dwe mar 6 higa mar 26 pesa modong' ma en gimoro pok watimo gimiluongo ni audit pok okol gi mondo ng'e adiera nikech jomoko bende nitie ma samoro wacho ni ma pending salaries to ng'ato bokete mare moro modwa ni kasa ma ji omiyo wangi to wuodhi oyuyo koro wadwa no tim audit mondo ng'e to pesa mwacho nodong' ma en gimoro ka bilion sani en gimoro samo weni en gimoro ka bilion 5 en adieri ni pesa ni modong' koso moro be nie yi tapa ni gimonego wuoye maduong' nikech gimwatimo ni en ni jo Kenya sana jok manie kuonde mipidhe niang' kaka an gi in George
wachalo jok modhi chiro to wakoni an gi rwadhani adwa ni mondo ing'iewe. Ok inyal bedo mamor kiuso rwadhino. For example, nidhi chiro wan ka korwa kocha, chich dhok mantie gin riata iseme, gin akala, gin bondo, gin aram. Ok inyal winjo maber ka for example kaka kawuono ne en chich bondo, ing'iewo dhiang' bondo siling kata na 500, to kisepidhe mosechiemo to koro bang' dweche kata na 6 idwa teri aram to ng'ato dwa miyi 300. Hapana, katin to nego miye kata 800 kadhi mbele. Yes. An kanye madwa ni mondo nego wawuoye gisani king'iyo mwandu duto ma Kenya ma jo Kenya sana wan jok manie within the sector mania mwandu mabiro wuok. Yes. Pesa ma ji ang'wen giketo nikech Moroni okaw gi kambi miluongo ni West Valley. Yes. Chemelil okaw gi kambi miluongo ni Kibos. Nzoia okaw gi kambi miluongo ni Rai Sugar. Awendo okaw gi Busia Sugar. Higa achiel madhi mbele kani jogi keto bilion 12 mondo kembnigi kidhi Moroni sani George nikech en public company. Dier Road Factory chalo ng'ama rego ni ang'oko nikech witado notengre morumo. In fact, mane nadhi kuro tarik 19 dwe mar 12 to koth ne chwe to lemo mane an ge chunya ni kodhi ni kik biye gi yamo nikech witado nyalo gore piny sa asaya. So en gima mondo kata mna yudo jok moyie ni dwa kawe as is. Dine wanwang' joba tijgi tek de gikono oyo kapok wakawo to timie uru repairs moko matindo chalie gi ot. Okay. So bilion 12, but kwaseketo bilion 12 koket bilion piny mar Kenya remember ni piny mar Kenya en jok modak ei Kenya. Mwandu duto ma Kenya itiyogo gi jo Kenya. Kwa timo estimation sukari mibiro usi, pesa mibiro chul dwe ka dwe, miluongo ni concession fee, goodwill mwadhi yudo, pesa michiwe wi sukari ka sukari tan ka tan moregi, wa estimate ni idhi ket bilion 12 to bang' higa achiel katin to nwang'o bilion 96. Erokamano. Engineer